wakili Nyamore. Yeah. Mana kaka CPO se wacho, rowere nigi advantage mang'eny. One, ing'e ni generation wagi madongo manyo osekethore mondo ilose tek. To rowere, especially nyithindo ma pod nie school, gi nyithindo matindo, gi kijede mantie universities, iyudo ni pok nyo gien geje weche mag mibadhi gi. Omiyo chalo ng'ama pok obilo sukari, koro kong'e ni sukari nyalo bedo ni mit. So inyalo encourage ni sukari no gima rach, owe mondo timne nani, kik ocham. And the other thing en ni rowere nigi tools ma ginyalo spread go information ma ng'enywa ongego. Through ineno ka X-Space mane gintie cha, Twitter, Instagram, Facebook, iluongo ni smartphone, ma ginya record go gik moko kaka timore. Onya biri ofisi, moko ni nyaka gi cameras kaka gimekete gine. Inyalo loso kode to record gik minyalo timo. So they should use all these technologies mondo gikony the anti-corruption. Gibed partners gi anti-corruption, mar exposing joma corrupt kuonde mokwagi mibadhi and so on and so forth. So that ginyalo encourage, ginyalo discourage jowa getting involved in corruption. And if we can evolve a new generation, kata ka wawach ni generation wagi jomutimo lowa osekethore, they might never be, to kwa nyalo evolve a new generation ma reject corruption. Wabro chopo a point ma wan gi a new country ma onge corruption. Rather than rito mondo gibe gidonji. Every time kariembo across the country, to police ma pod nyako matin kata wuoyi matin machalo gima nyupudo e kole inyano gi pod gitindo yo ka lepgi pod ler kendo go pas maler anene ndara ta sympathize ga nikech awacho ni nyathini kendo no ka gitreat gi a lot of respect ta nyathini in another few months all the kethore completely system di kethe nikech inyise ni this is the system manyaki mondi beri kodwa ka ibe nyaka tim mana gimitimo okay, which is very unfortunate. Onego wabede a system manyathi mo odhie police no dwa bedo police no onya donje police moti manyaka chieng' moro retire moko chuno ni o engage in corruption. I like for instance Justice Maraga kano ochung' to wacho bang' retirement ni onyalo wacho confidently ni onge corruption mokao jakre no ochako bedo judge mo retire from being a judge to onge ng'ama wuok mo wacho ni nami pesa and so on and so forth. Kwa nyalo bedo ni mano en gima onyalo celebrate, inyalo retire miwache ni inyalo chung' e public miwache ni an pok ayudo mibadhi be ng'ama osemiya mibadhi mondo ng'ama osemiya gine pesa moro mondo atimne service. That is the point mwabro bede ni wa develop the country. In countries like, I think that was Japan, kata even China, iwache ni koyudi gi corruption tideri kata kapok oteri e court. Nikech it is gisechopo level moro ma iwacho ni there is zero tolerance to corruption. Wachni mogik wakili Nyamore katieko kodi nyiso ni thuolo marwa imoserumo. Wachna mogik en ni adwaro nyiso jothurwa mondo kaw advantage mar thuolo manyo wayudo mar jowadonje sirkal. Wami jowa manyo oseyiere sirkal, wan kanyo gi Attorney General Dorcas Oduor, wan gi ng'ani, wan gi Mbadi mantie finance, to wan gi Wandai mantie energy, wan gi PS ma internal security ma Dr. Raymond Omolo, PS mar trade ma en Wood Kombodo gi the others. Wami gi support, but at the same time we engage gi mondo wang'e what are the opportunities manitie. Winjo ni Dr. Raymond Omolo pa ni kinyi ni kodu ka Citizen TV. Jo mondo winji mondo ng'ani docket mar Dr. Raymond Omolo nitie opportunities mage mondo gi take advantage go. Kik wabed ni wachikore oko to se miwa thuolo madonje sirkal. And we made demonstrate support for the government mondo jo manie sirkal gi omed yuayo opportunity mar sirkal mondo kelwa. Otherwise ago erokamano ahinya ne jokanyano. CPA Magomba, wachni mogik ka watieko. Erokamano Joyce, ago erokamano ne thuolo mimiyowa mar mondo wago mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang'. An mokwongo adwa mana go erokamano ne party marwa mar ODM kuom tieko